chogi inti ba oko. Ai. Mana wito ni chogi ba oko. Naam. Tino kutio kadaji. Dati wini kiani diti. Ati jipesanio. Ni chonga mana chiwoka go kiji kiditi. Roka sura ya mapesi kaki ya nimo. Donganta eri ba. Ndio mimi aje. Okay, mommy ni yera kwada. I like it. Do. Amba eri ba. Kaka kunjira ni. Kunjiri maber. Daki siket koni maber. Mama. Loso. Ora non keto gi, ora loso gi. Quere loso. Quere. Awinjo. Nenya sayo miai. Oh, ma. Ma era Maria Yesu. Ero, nok bati koni. Skoro Jack bana no ka Jack ni maber. Iko eji ya. Ko eji ba. Hai. Ora. Na berada ni kawono bachama ni mama evi. Ero. Wacha ne mbani ki Jack ne ringo. An peki ni game chwani. Koro ya kikachwanyi baya. Ringo mana mego mbake. Kaka kata pesa matingo rom kada skuma. Marata ko mana dere awendo. Ne wakawi mo kelika. Mondi kon jogo ma dono ketnegi. Magi buru. Magi nyithindo mawango. Magi buru mag gik mang'eny moriwo. Waloso go kendo waketho. Wakonyo mon mondo nyuol. To nyithindgi go wachak walal go nono. Tonde mag jok manosedere wakawo kendo wabedo go kamoro achiel. Waloso delni ma ji dere mondo kik ji dere. Waketho delni ma ji dwano dere mondo ji dere. Kwere isoro wuodi kenda senene kubiro. Obro dille kako dwaro. To koro mani dwa cham to prodek no sanyiewa ngo. Miya pesa maber. Medagi mage? Berga dako mani. Koro silim 50. Fuele go ya pi. Kendo ng'iane mok. Abo kuongi da. Ko kinyulo nyathi ma. Sikikuonga. La medi. Meda moko. Fuel mane to ma pesa dia. Yani nini nga koda ge wo. Ok nan ge wo ba. Beka ka eri ma loso ni bin ka loso ni. Era mal pesa ko ano ka. Wa loso ni gina maber ya. Alafu ngisla ndo ya. Bigi toki lo nyuoche mondo iket kanyo. Mai not kwere ot bomi luor. Kwere osetimo duong'. Lokri king'iyo. Nyitongwa ng'atir. Rie lweti piny. Bed kanyo. Seche ma koro do wuoyo gi kwere kijana gi mapenji. Siwacho kendo dwoka maber. Kendo wabiro konyi. Idwaro mwandu. Adwa mwandu. Idwaro mwandu kijana. Kamano. Logane pigni. Kik kata matin kik pukre. Mano romo, teng' lweti mos, ywe wi. Mane kama buro mi paro mar yudo pesa. Ywe tiendi.
Yue tiendi pinyo papo tiendi. Mane mibiro wuotho kidhi manyogo. Jana, iluongi ni ng'a? Iluonga ni jwala wang'. Iluongi ni jwala wang'. Obiro ni mondo mi achule. Kwanza no biro nyoro, dinga ni nyoro bina nyisi. Dak loso do. Odhi loso dot, no wacho na osebo. An ing'e ni higa achiel, adada ka higa achiel, to kok oloso dhodno. Kama. Wuon ng'ane ya meda ya wa ma to nyiewo ang'o ya. Nyasaye ong'e. Nyiewo ang'o. Kaw kata ringa nguri Bible ji. Koro ringa nguro to inyiewo gi siling 80 yawa. To mogo onge, makaa onge, gimoro amora onge, siling 80 nyiewo ang'o. Iwacho ni dhako biro ga gi. Kwanza na lemo ni maber makaone dwa dhi nego pesa ma. Are olwa fuel ka. Koro fuel ok dhi ole petrol. Koro ibiro nang'o. To nyisi landlord nang'o. Ai wuon ng'ane wa maber. Pokidak Nairobi. Landlord ng'ame nyiero, iketo mbanya ni matin to we. Sawa, onge wach, bagi mole busi. In gi dhako. Dhako nitie. In gi nyithindo. Nyithindo podi. Wawuo gi kwere. Kwere! Kwere! Wuodi osebiro ka dwaro mwandu mag piny. Mana wuon mwandu mag piny mabiro mapiyo. Awinjo kwere. Nyaka gi sani kwere pok owacho gimoro amora modwaro, lakini kwere yie mar mi pesa. To penjo ni bibiro timo gik mobiro dwaro mbele. Ayie abiro timo te. Bed kiyaro tiendi. Kaw gir pesa ni. Ket ka wiye kanyo chimi tir. Mul pesa go kiting'o gi lweti. To kik kata chiel lwar piny. Lok gi lweti ma korka cham. Chak idwogi korka chich. Ket pesa go chuny wi tir ka giluore. Mak ka. Wach ni kwere. To koro siling 80 ma baba ni owena ni yawa. Pile ni 50, komed to 80. Mage titimo nang'o? To manyogo ndelo, to kosa nyogo wi umowacho na. Ana on. Bade ang no tiek gi landlord no kaka ene mang'eyo. Mak gilweti korka chiche. Wach ni kwere. Asebiro iri. Adwaro mwandu mag piny. Mabiro piyo. Tang'e ni biro miya. We koro. Kaw pesa mondo ikete lweti, aeti kete pigno. Koro chung malo. Chungi ka. Ibro nwang'o gimidwaro. Te gimoro amora matimore mbele ni e wikendi. Wach na bro nwang'o gimadwaro to gimoro amora matimore mbele bro bedo wiya kenda. Abro nwang'o gimoro amora madwaro, to gimoro amora motimre wiye bro bedo wiya kenda. Mak ka. Pis no wuon gino dere bondo. To moro ni wuon gino dere usenge. Ban mamo dere ugima. Kaw tol ni be. Modiket kanyo. Kisna kwere didek. Saudi ni bed malo matek mogik no. Ingeni anma. Adang ini bawa na weni dia di lande ni. Kom me mabe. Tilo mo ko to rijo ka ngegi. Ma to ka ke tem. Ingeni anma. Sana janga je konan.
Duogi bed kuma ni bede. Kwere tegelo jogi abro tiyo ne kangi dwaro. Juala wang nyingi maningisa kose Kamano. adwa pia to yede na ntie chike mami kiaka yath mami kik imos dhako mora mora. Neko. Ngani. Aod. Odika. Odi. Boka duongo. Wetango namba nyen. Kuna oko. Okinani? Kita muku laki ndo Sida ni churi. Sida kumara. Sida ni churi. Chorote mango yawa. Churi. Kochula. To nyeo changa. Kikitem. Doga chien, dog chien. Okadogo. Kata dichuo mora mora. Kamano. Oyeni moso nyako kata dichuo mapoko kendo ama mapoko kendi. Kamano. Jok mose kendre kimoso to wach ni ewi. Awinjo. Pesa mikwongo yudo kiki kony go ng'ata kiki ne oroma in be kwere ok ne ni oroma ka. Kamano. Kijiko mar yath ikocha kirwa wuodh kijiko mar yath. Aseketo kifungu mar kwere. Kijana chike mar yath mami iseng'eyo. Kijana awuoyo kodi ni chike mar yath mami iseng'eyo. Isewacho nagi. Maen tol mar ng'at modere mowang'. Kamano. Tol mar ng'at modere bro kelo ni pesa bro chalo gima dei kaka ng'ano nodere. Oni no. To karo changa mini dwaro, ino kiko pesa. Un gigowi. Masani. Okiromo kode. Okiromo kode. Ogu gango. Dongi piki ne mapile. Niga piko. Maen buru mara mawang'o maago e bungu. Kaka yero pongo bungu, kaka pesa bro pongo. Kamano. Maen dhod jela.
Kaka dhod jela rwako welo, kaka pesa bro rwaki. Kamano. Main lo moe wiliel. Which ok wil giliel. Imbe pesa ok biwei. Awinjo. Hey. Dineno mara. Dongi to ingi brado yawa. Liga pico. To pile muro mo ka kode ka ne bi wa winjile mon Allora do. bi mondi Anu dako puk na njero. Ke nyer ko da bi ne mondi. Ma ko mar manyuru molos maber. Onyalo wuok ka. Ok onyalo wuok. Pesa ok wuok iri, to mana kirito chike. Singra bro rito chike. Kwere anwa konyo waloso matimore gengeka. Makiadne, luti kor kacham. Ket embele ni kachatir. Chung malo mondi log ka watieko kodi. Nyum tiendi kor kachich. Wetengo manyo magol mondo chake nyum kor kacham. Koro kwere do biro wacho kodi koluwo denda dakika matin komisi ka tutorial. Kijana, yato semi. Yat negidi rit maber. Ibro kwa api? Ya. Ne muko la. Ibro kwa api? Muko la ki yawa. Bia wa wo ya. Kona na wiza. Angama ne genye kendo moko Koro ita we. We ya baba. Koro aita duga rat. Iduogo yude. Kikuron ka kongo kuchocho kusemalo kongo kibiro na. Iwacho na duga rat. Iduogo yude. Aduga rat ko. Iduogo rado ko do dimi. Yo wuyo kona maras. Ngwonne akwayo ne ngwonne. Kaw yadhno iket ewi kitanda kuma dhako ninde. Yadhno bro mi mwandu to nyakirite. Okok irito yadhno to mano mana wachni. Kijana kwere wuoyo kodi? Giwuoyo. Neno kaka wuoyo gi kwere tek, wuok nyaka loya. Nyakiriti yadhno. Kok irito yadhno, kaka ineno wuok loyani, kaka pi wangi bro wuok. Ma wangi kor kacham, to mo wangi kor kachich. Wangi kor kachich, wangi kor kacham. Ineno? Kaka ineno loyo wuok nani? Kaka imbe pi wangi bro wuok, kok irito wach yadhno. Kaw yath. Wany yadhno. Lokri king'iyo kocha. Kilo king'iya. Kaki deno. Kaki de. Tem kiki tuomri kamora mora. Kidi mukola. Wamaki mu. Ikamuko. Wemaka. Ibro mi Idi luar. Iwacho na dia ke chopa na. Dia ke chopa ni no. Idi rom. Owuok ga piko. Turino ringo gendega. Orimbo gi piki. Piki. Oinga do. Oko ingi ma prado. Mano peslandi mo sebero koko chulo nyeo ga piki. Okama. Onyewa piko. Apiko ten Wacho ga. nyewa pika die. En ga go. Ai. Odar. Kiki daro. Awan gi nyithinda ng'wadika. Odar. Yadhi ya. Kaki deno. Opato go kwany gi lweti. Kiki rwak gi. Rwak gi kichope aora. Kwere ka ok orito chikeni to mano mana wachne. Alogi wachne.
hoping to find opportunities to help them cope with their difficult everyday lives. Minjoy, iriyo nade? Ariyo maber. Adwaro omena gi nyanya gi alot gi kitungu. Wan gi siling 50. Yago mikono kaon. Konya dhako wadwa. Agono gonyo kaon yawa. Adil kana gi jokasi. Ya Minjoy yawa. Sawa mi kuma kende dhi cham mae moromo pesani. Mano tino kudhiro magi nyithindo ka yawa. Mae moromo pesani koro in kaka wasikuma gi nyanya mondo mi dhi. Nyanya tiketo nang'o? Nyanya ka kita 20 kacha achiel 10. To koro nyanya gi skuma ni be dhiro magi nyithindo ka yawa. Mondo pesa mondo ng'ade go pacha. Gomi be podi dwa. In tanga wizi. An gi tanga wizi. Gomi be podi dwa ng'ado ya. Ara tie gi customer mo. Wati gi customer man gi customer. Samudong no, kisamiya jinja gi guru ma 55 to mondo mudong ni ng'ade pesa muywaru ko. Aya mi. Kamano. Tena ng'omu ywaru ne gi mama moro. Wada nan gi siling 50 ema biro ne kai to gope moro be an go. Pesa na ema ne ti. Mar pesa, in gi gopi mar pesa. Gope tan go siling 300 gi wiyo. Eto 50 ya anto ng'ama nadi moweni masingo. Wada chora cha wada wabo mna uwe. Chora cha ko ni mang'eny to 80. Dongo mi customer mondo mi wabiri kama ndio wacha chela. Koro imiya nyaka rabolo, spinach be miya. Tena kau nyaka kabich. Mama didwa. Nyaka waru bi ket, koro ket na keta gigo mondo mi adhi. Waket. Nani gi simba cha. Gasta. Nanga ngi kwa mo. Wachare ga. Ke chikae bes kumantie ni. Daonge kala nado ni ola mbota. Tao okanyalo nyore ka nibiru kai. Ichiemo, ikoni dhi bes idhi omo pesa. Mola ki awe ya weche. Okinyi taki biro achaka oro ni chai go chen. Ichaki madha made. Kendo sari taki dugo ni gowi. Ya to kata kana inda na ya wadoge di mi ya kata matinda kunga were go mode kidogo. Nana pokiketo na? Nana ket mara chuma. Nana jara ipa mataji. Mataji. Ate kitungu pokemea. Spinach bende. Wachna kau gi madwa. Kam nyaka rabolo manumu. Dongo ma giminyalo konyo sana. Ket na spinach. Ket na nyaka rabolo manumu. Nyaka mochiek. Batamiel ne jogi kamiya gigie kiende kanyo. Keche maka. Kata keche maka ito ne obeni ng'eyo ni aba wero. Ok ibia tibiro tikao dhi. Ibiro kata odi bi we mokinyi. Ikake duoge kidoki tak chiemo. Sadi e chakoro da. Nia kada superman. Kata sup ne ma kata sup no bade waro manyanya gi salad ka chiele. Ok nyal ne baba. Konge chula go be machien ka monde chakre kasta dita loso chiemo. Amija kete maka. Waruta ken kinya kau mana kinyi yako no adi chamo rabolo. Kuri ngi mitie. Wabe kama. Aseti mi rabolo mano. Telo na be kodi kama. Koro change, ose change kodo.
Dong pesa njalo murumo te. Pesa rumo? To machunga yani no kakao. Kakao machunga rio. Oro. Kuro. Kakoro gik masema ngen kade iwe woje akao iwe soksa akao kendo jake kata mana jawo da kende mokro gi ipor ma ba jawo do kro gi arbe kora ora gope ni opongo buku go ibe nyathi no filai kora ngado onge aloro ngari ni kora loro gope ni ola baba Roma no we Nairobi ke kata ko Roma ba sene no ndi baba imiele jo wadwe ka mianga ta jogo kati miele Kata chapata chie. otamure usiepa da oli lakini kongichula machien kata dio ni to nono to kata ka odi gora odi odi aol go Mani ngani weri. mani tadi wera go Man gima nyisi ngano weri go. ngacha tadi wera go nikech ngacha chaketo ni komia siling 50 emo wena to pili komia pesa mang'eny to siling 80 Mano dichuo moko idago. Ka kori ng'amo ndisre malich. Ai dak mag chandruok nyako ma wiye ti. asewedo gisemiana wiye ok guom Wan mago ni yudo kure. Koso ni move no Nide gam tabe ni. na romo no gam na gi waywa. Waywa mano gam na. Ini winjo ne beni dage class. Nikech mama wanotho tane nyako maduong' koro nyaka ne gam na dichuo. Makosa. Mano ng'ano no yiri juok. Lakini adhiwe kendo sani ema dhiwe. Ka koro ma waromo wato. Ya wanene nyaka machunga moka chamga. Mondi yudo yo miwuogo kuro kikong'e. Kendo kawuono ni. Odwa dhi ng'e namba nyalego. Nyisa ni gino idho ticket makiko te. Koro sasa in gona si. Adhi goni ba. To bro bet chini ya maji kiking'e. Ji onge ng'ama nyalo ng'e. Anjiri. Wach no bet nadi. Ina dwani wadani. Katambe gidi wacho no osebire pa. Kech ng'ato kane kanyalo da. Masha mangacha keka okanya. Kori ya mwani ya. Ogeni ni makia mwani kwa to bedi gima ni atimo. Ni wacho ni koro nyo kunyada kode. Samoro bende anko kwase chako benyime kendo kiligo hiando ne atingeni mama kubedo. An ng'ata ka weta wawacho. Kura biro ine moda. Koro ge motie. Wayo ni ni kai. Mondo wause ge mondo ka wadhi nyime gi mbaka. Mango be ne pia ina. Ke kanyango ochwar. Wacho ni jo mano ma bi nitie wo kaka dwarre. Bea ma ge chimo ka wuono no. Ikikuwa chakodi. Ladies first. Kureka dugo hii. Adwani mondo wawinji yale nito ticha dini bire mondo kora ipanga kijana serious. Amba ni serious anga pesa nike wacho twadhi adhi. Sani okini koro okiike okusamonde timo konitie kocha. Le pato ni kuro. Kori biro ticha ni. Longora kadi nini samia kora bro gocho ni sama gina noto. Wana noka kwati. Toki ngata nge. Ngata kunyalo nge. Hapo kadwa ni kata mana jachinda cha unge. Ngacha jachie. Sawa. Do ngato koro kise critical chona gocha. Hapo choni namba nido mesemi. Tabiro bidani takazi kwa mbe. Ana serious. Amba mani timo na stall katacha. Rio kunyalo bino.
Ana kianyo bet na nyase no nego lwari lweta mokuongo ya. Gine gima ambe na wacho. Tima yom man. Tima gi mbanya piny malo ya tima yom. Mama tek mo kanyal. Kau kanyal. Diko mi pesa mang'eny to 80. Pile siling 50. Landlord bosieko ni. Okanyal. Anadhi. Kawuono? Antie nyathi manyako. Tang'o motimi ma kawuono ola ni yawa. Aduga ilo ka oda pa. Tiol ma kawuono lawi aneno mana ka gine to kare ko. Tiol motamo wang' abe aloso gimoro ka neno ni mondo ami mondo idhiyo. Ane konya. Asante. To kinyi dhi tich adi akowi ka pi? Kinya by sari. Sare. Mano sa achiel kinya ne dhodi kanyo. Koro kuongi bila ne gino mondi ka mondo wawuo. Sa achiel an kanyo. Owach weche mang'eny dong. Were konyo wuodi kendo aneno koduogo kendo koseyudo ber. Tiwa konyo dhano ka to wainyo dhano ka be. Bwana, jambo. Tege beska? Marote. Wakauno kata kama usetingo nge bwana. Onge. Hey. Moro, dogi ni tiyo ngata jelu bi. Ana makoro mara rieti. Onge. Bwana. Bwana. Mano ko roko makanye cha. Tango matimre gi gigi yawa. Sawa, adhi organize one lo kadare. Hello. Last week ga gari cha nolwar kendo makawuono ni ya. En ang'o? To ni in kanye. Orin gono mana sim gima nyotimre nyore gi gona sim kawuono ya. Koso ne miyo ng'ato girene nitie kaka ni pango squad ne ng'ato gari mabwa. Bisi tengre adier bwana ya. Dak ber. Sawa. Adhi gocho ne adhi kamuka duogo. Bila jingo. Wudi yo biro. To ko biko tingore maber kawuono.
Agna te bangoya. Tek kuna ni ya. Aru kiji ngapo komu kata ngama seti. Ngane ka biro to ngane. Wala dwano lem na. Aduh kok 50 bombe. Kare mo duogo. Jana kanyo lony wuoche ma diwagi katoki kaka pile ing'eyo ma ok ebiro ni kama mokwongo. Wuoche wegi oko, wuoche ok donjo ka kata an meka ni oko. Nang ya. Pile wuok ben 50. Pile Yao, nya kada tinga na chela rego kinya. Ngane be e kawa madam bere rakane ke peng noti anya sai. Hey. Apo timo na. Tek. Hey. Dako kendo kudu yo ko kuma. 70 50 dake. Ya, udah ko. Kanyo lokri kendo kawuono wawilo kar bedo. Bed na ewi gicha. Kawuono. Neno kiduogo kamano. Yani duogo tok neno tabu. Nyane koni. Pimne kwere kako bedo. Waseng'eyo lakini nyaki wach gi dhogi. Kaka Kani wuok ka ni neno ber. ber na neno. Adwa ni ket na mfano mar ber mani neno e silinge. Ni wangi konchiel. Yar pesa mondo iket ka. Ket piny ka. Ma en ranyisi mane wuodi owuok kama oyudo. Japoliko wi. Kijana, wuodhi no bedo nade kiwuok ka? Na wuotho kuond mang'eny ma ok anyal paro. Itimo marach. Were. Wuodi ni ka. Wacho dier kendo bro nyisowa kaka niwuotho gi kaka Wood Baba. Yawre ai. Ane ni machalo ng'oneno Nyasaye. Ane okan Nyasaye lakini wan jotich mag ruoth. Wuora noketwa e piny ka mondo okony oganda. Lakini biwinjo kuma kelo ni eno. Koro miluong milunga no yiro ka ane wi roho. Ite mami.
chikna chika iti maber nikech aneno ka in gi tabu moko maluri koni koda kocha gitindo tindo lakini in ichagi lakini gibro kimuni masira to an ko kata nyaka bina bika poka tiyo ko kina sa dondo kaja cha ta changwe jadi grudo chako so ye dondo yawa Mama dong. Ing'eyo nyako manie pi kanyo no? Hapana ng'eyo. Nanyisi kiwuok kani kik ibed gi huruma gi konyo ng'ato nikech kata in kwere ok bedo kod huruma. Ne kaka nitimo ne huruma ka. Ikaw siling 500 mimiye kuom pesa mane kuongo yudo. Kani biro kano kimiyo kwere gimoro amora donge? Kamano. To kwere no ng'isi ni nitie gima biro dwaro kuomi mbele mana kitimo kosa. Koro ne kosa nitie. Binyalo paro ka nitimo gimoro e wiyi minyiso kwere ni biro timo gimoro amora modwaro. Kamano anyalo paro. Kwere biro miyi yath ma biro loso gigigo to nitie gima nyaka igol. Kamano. onge wa to wuod baba oyawri kendo ata dhako mohingo nyel mar ng'aya to chiegi oringo chiega to ringo iseyudo moro sani in gi moro sani in gi moro en e process pok oyudore kotemo ka gimogano no nyada koro wuod baba kiketo yie kuom lamo iwinjo to Nyasaye biro mana konyi aneno ka Nyasaye mabe in wuoyi manochwe maber nochwe chieng' Jumapil maber dendi be ber Kwere dwaro nyako minena siemo gi lweta korka chamni. Inene maber? Anene. Mae nyako ma kwere dwaro. To wagole koluo in mwanyisi kaka ichiwe. An gi kwayo ne kwere. Kwaya ka kwere biro konyi, ka kwere nyalo konyi to gibiro konyi. Be misango no anyalo chiwo gimopogre gi remo. Ineno ka rwako law machalo nade? Rwako nanga makwar. To remo chalo nade? Remo kwar. Koro ti gi pachi kendo mondo wiyo konyi kapok kwere gi owang'. Penjo na mar ariyo ne kwere kwayo na ne gin. Okanya golo remb chiayo. Kato ber mana dhok 30. Dhok 30 nyalo romo gi pesa ma in gago. Pesa man go. En chiayo mane mangimane duong' e piny ka mogik. okane ka in wuoyi monego bed ni riemba peng' ka ing'ene wacho adier gine lepa dindo ok rom dong lepi ok rom in kaka kama wuoyi kandho oseluoro kamae to ipani kadho de romi ka mon ariyo osering yana dhero kendo to ma lepi ok romini an ang'ina mago weche marwa ema kelo iwinjo wuodwa ti matek iket moloyo iket lamo iket lamo mbele molo gimoro amora iwinjo wuodwa gima wanyisi ni lamo ber malo gimoro amora lamo ema kelo dhako lamo kelo pesa lamo kelo tich iwinja koro tia bidii lakini bibi kwa sababu mni ahinya awinji iwinja sani walema matek makata corona wugro mine ne wako kini biro mana rum Mana ka kwere emoyango na. Ikiega ni dhano ben ga le. Ang'e kawuono. Odwaro le remo mar le maparo kero ma wiye lew mawuotho gi tiende gi ariyo. Gimoro amora ni yudo nyaka sani kapok kwere tiyo koda to gimoro amora ni e wiye. Tapenjo kwere. Dukawe kata libamba moro mar anyuola na to nyako ni mondo dong. Nyako ni mosebedo kaneno ber pesa. Koro nyako ni makwere dwa. Kendo kwere biro limi mondo kawe. Ni mayo ng'ama onge wach. Magombo mondo bed gi dhako ni mae dhako ni nekech pesa mane kwere omiyi. na kori nya China sanu miye nyinga na kori buro mana rumo iwinjo ko chengenga ipani ida bede bes ka ida goje ida tingu ngato ngane mayo korona jok moko nitie manyaka ne juki kata siling 20 poko ne ini yugo 20
Oh, duora okay idhi riembi e ot to gie town ka. Dhako ni ero mare mohero go pesa ema koro inye. Kwere dwaro dhako. Kiwuok ka, yath mana miyi mondo iket e tie kitanda koma chiegi ninde nitie. Entie podi. Idhi golo yadhno. Tidhi mede gi yath moro. To ka mama nochako nindo, tiluongo go nyinge. Iluongo didek. To mar ang'wen iluongo nying kwere, to kwere biro biro. To kanyo ema biro kawe. Awinjo kwayo mar kwere, adhi timo kamano. Wuodwa, Nyasaye mondo owuo. Sani aket diyen mondo alemni matin nikech chunya neno Kwana kuom Nyasaye, an gi lwenje. Yes, sir. To declare in Matthew, the day of mercy. Yes. I must indeed. Day of Mama. Nena boni yadhni, e kaka idhi kode. Ikawo nus mare tiriwo yath mana michon. Iluongo nyinge. Ikwiwi. Awinjo. Nyisi ni kosenindo. E kiluongo nyinge didek, to mar ang'wen iluongo nying kwere. Lakini kidhi ruwo yadhni, gimoro cha, tiluongo nying kwere kende didek. Tikawo nus ne ruwo kocha. To nus modong' inang'. Aeti ywe wiyi. Kawo yadhno, kete ting' wiyi mondi. Gole mondo ikete ofukoni, ma korka cham. Baba. What baba? What ya ore ke? What baba dong gi kuwi. Wo mondo di mana? Kuwi mondo bir ko di mangene. Ya sai kuwi. Iki mate. Profoundly impact lives of people, enabling them to help themselves and create a Asemanyo thuolo ni mondo owuo. To yudi matek mondo tich. Amondo ga tich nikech karwa ka chidonje sare. To sare ochuno ni nyaka yuda kani tich koro momiyo kwanyalo yudo time manyalo yudo. Ndio mama wantijo. Aneno ni kore bedo wariwre kore gi kamoro. Onyalo dhi mabor. An aneno momiyo na yieri kind chuo. Mondo mi dhako yieri kind chuo. Ipanna seneno chwadi. Ma ine mana yieri. Ba awinjo ka chunya koro digre to nyiero. Koro ineno kanyo wan wawegi omiyo na nyisi ni ji ariyo ema loso dak.
watu wawili. Wane manyako los dak chopo mar jadi onge ngama nyalo loso dakwa. Koro wanyatimo nang'o? Nikech anto tijani to pesa onge amana gi 50. Okane to aneno ka inigo ago igo ohala. Koro akia ni unyalo timo nang'o? Ing'eni sani an ema aseamua ni Matango madwane kani yawa. ora no ber jeri. Nikech life mantie. Ane mang'eyo gimomiyo timo no. Nyaka kata sani kawuono. Bendo ka ine masa mano biro ka. Do ina katingo mana 50 go gen. Tangado mana time na mondo yodo ni mondo timo no. Koro gimote en ki dhie bura. Ambate. Mondo panga mondo mati. Ando siling 7,000 to tin. Siling loan ma siling 7,000 mano to loan bila man. Loan wakaw mar 50 mano loan matin. Kaka na wun kaka ngera, kaka mindadi. Loan wakaw e loan matin e siling 50,000. Ayana sai wala. Magitango malek na godo. Ai, yawa. Godo chinsanele kolek moko maricho chuma na ninga to dwane ga yawa. Waele kata no masomo yawa. Ipoko konya. Nikech adwa ni ngimani kaka ichal mondo ngimani ni olokre nikech okane ka mamacha oloya gang'o gi gik manyalo timo nie kit ngimani. Kaka bedo kodi. Gimonyalo loya go kane kantie nikech diere mane en kodi ni dhero. Sanda neno ka at least in wuodadi ma ng'ato nyalo nyadhi lawa moro manyin nini nago cha. Ayudo ka sano inga bwana sana chue nyaka ne mama no nyaka ni chakelo naga chai. Adwa ni gol stress mora ma dhako no dikele kinda kodi mondo wabed kaka chien kujo en wania waseyudo junior dongo koro idwa ni junior ni mondo atere kani mama cha ni senyuol go nyithinda diadwa ni nyiso ko mama cha ne ntama yaga wiye makuot to kata result kata nyathio kurisa monge to mo imali onge mo diber bwana ibo yeni wa onge mo diber kati penye mana ni kati sosa mana guti no koni to jabro duo bondadi ato kura onge gi wachani okanyal tingi tek mondo wenda onjiri nyaka chwani to chiemo gi nyinga mama umeyo wani bone go na pesa mo katen gi dile yake na ngoma rach Golden chip, tu satan. Magi tuk magama dua nek gadi. Satan ni ka watu na jia leo ni yele chip ka. Chip, golden chip. Sari. Beda reka. Separate. Ngoma rash. Nyaki chak toro ka ko ikine nje chip. Lakini nje chip sami bilu ni. Bone ganade. Nango, yele chip. Ama kanta nenu mana. Mama nano nega ni. Nje chip. Modo wachuo yake gidi. Yele chip no. Anda kanene, mana bet kan in makendi umeni. De chien ni kai. Ne, je chien mane mi wacho. Jola wang. En je chien mane. Jola wang, de chien ni ka. Anto ka yel bete ka de chien tie. En je chien da. Ino kinene. Mani sendo mangen gudi chingo mine ni wote. Bekni mo ko mine no wote kile chako kimene ka gudi chien na boga. An gudi chien na onge. Ichako nendo ka endi sari onge mus. Ni bugi sani saboro tini je chien. Je chien ndaka donje kudi sami. Oga mna no chwa gi pala mundo nega. Era ndaka siem na je chien vere. Jola wang. Ma je chien ni. Ma je chien ni. Ndaka nene. Erego. Je chien ni kuonde gi. Erego. Kun mage. An kau ka Gimo nende. bilo go onge gimi mulo. An kau ka nende. Are mi ni tu. Onge, dichwo nindo ga bath dot, ma ka lwenyo wuok to wuok mume. Moni mane nindo ga korot nyaka nene. Ano nyuola ilo ka chwo ne nindo ga na kotanda. Mani hey, o mama ni hey ti wuok gi lo. An kute to na ngakali. Jola wang in minen kocha. Ok nyalre. Nindo mana kori kata to jobedi nyako ki. Awo bed. Jo chienda, an jo chienda ga gi chienda. Mani ma jo chienda yusi ni jo chienda. Ngaro dang chwa gi pala na nge. En nga. En ka mo chwede ndika ere. Teri, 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 teri,
Shita chiel. Uninde wika chiel yawa. Dani temondi kaguna mwa pime karapini. Yero wado tinakala tena mama. Yero wado tinakala tena mama. Lawan ni ko bueno. Nani no le da ni ko bueno. No la kuna di pina ka ka. Hey. Ani gi abu ka buti no. Usimage to bena. Dichuga ni dua nega. Maka moka dage. Anato. Kaku moka dage. Na ye. Choran mo ko nyanda na wu nyanda. Ado. Afundo. Ndile to na biro ko. Sasa bag nani? Na wu ka de. Ino dong ni dene mo sa buku. Ari ina ko grama ngato mama na choya kita. Mama wu ka de. Kaku moka de. Sama aja Chien Kiyany mana ada? Kata mesti mati memu kutuk mu kira. Lolwe for you. Yeah, go. Mas. Aduogo irichuarani. Adwada njaodani. Dagi maneno kucho. Ane mangeyo. Koro dugo ni in gi pesa. Dugo nangi pesa nango dong baba nenika. Sidi Bastian deh. Oya. Oya ore uwe. Oya ore di deh. Oya le Bastian. Sidi Bastian deh. Ya. Oya ore ya kababa. Oya ore di deh. Manu amosino ya ore. Baba mosino ya ore. Kura nyoto madhop ni mananano ere gik moke odni. No dhi cho. Adiye. Tiji odak. To ng'ena yudo ni kare kata miya mano miya chone ber ko. Adiye. Kaki wuok cha. Otodong fwa. To Kata jirani ng'ata di. ng'ata chiel. Ero chudo maber. Chudo maber makata in kiyie. Wanya dak kodi ka ochulo maber. Ora madak kodi na to chwara no dhi kuro. Chori obe. Oya ore kendo. Malkia mosi. Oya. Oya. Ngama negari gue to ya nga. Okinge. Dua. Oya mas. Oya ore dua. Oya ore di. Jak mi kota deh. Oma ko ngaya nyundu. Mak peso maki kaba. Ini padahal udah banyak keluar dia kemere. Misalnya maki meti ada yang ada ciel ya udah. Aduh hari pagi nih kan. Diri aduh. Iya deh. Yo Chien kok saya. Kadang-kadang sore memang mati cok ciel. Orang tilu kredit pradega buru ditarpel. Tuh. Chien deh gitu dong, nah, kenapa jaga beda kota.
Overno nyingi Yesu ba umidu ba. Apa mare? Mama, ujonge tena. Mana Chien mat. Aba mure. Aba yes, sir. Meka, the master day. Mama ya. Yo de chua me ma yo ne yo kinge na go. Oh yes. En chuori. Ah. Se ma yo ga ben. Mama. Oh yes. Deseo. Okay, you de mama. Imagine, I'm on kama di kama chielo tunayudo ka kuro chiende lawa maduong' mana nega gotieno. Oyo. Ave. Wewunda. Iwunda. Kod iwundo jupuno. Niwe. Uchwanyi koso. Pesa mano wena ne tin to koro nayudo ng'ama nyalo miya pesa maber to dako tamore mana nega kuma nadhiye. Koro iluwo pesa. Naluwo pesa. Iluwo pesa nyarwa. Pesa jachien. Kata jothumbe tinde wero. Ni pesa omiyo aninde mtaro magadang'o. Agado pim taro dong. Do pesa omiyo apado chiega dong. Itelo pesa nango. Nokang'eyo emomiyo koro chuna mondo aduog ir cho. Okay. Oyawre menu. Oyawre. Iluwo pesa. Naluwo pesa. Yudo ka pesa be. Ayudo ka pesa nyalo. To bange ogwari matin kidogo tu kidogo tu. Do ogwai kama. To bende ni to re. Kama ni ndi chimka yue. Wanyiri kidogo. Sebastian de. Oya Mikael. Mikael wajo ne temne la ngwa. Winjo wacho wewe. Awinjo. Temne lemo makam. Winjo. Awinjo. Jaudi, okay yudi jo. Ah. Okayude no dhi kure no nege. Okay. Dong ini sewe no rach. Dong kora duogo. Ng'ama wewe prabich ni be chake manyo. Aduogo ni prabich na nyalo chamo. Jamacha ni no koro na pesa. Ha? Jamacha. Pesa jadi kuja. No koro na. Pesa manyoro kusuma kwa. Pesa marna la de. Iparo ni business kiwa kote bedeti mabera dio. Hata na tunada kada no wacha. Dumiana mana. 0702 5185 33. Gochiniane. Hello. Bodi mako. Halo.
ma to business mane ma business mane mi dakete umbedo e kilo kodi kosi chae ne kechendago to ka koro nalade bwana tingene inspection bene tere gigo ma koro alama e buwa ne kode bana ani ngene mechi buwa an kora angina no ka kore teta alo ananeno ka business mara kinda kodi ni okane kodhi dhi maber jaodani osechandore mokadwa ni kendo ngima manwa i chien kucho 2019 kucho mondo wadoge in kineno ko kwanyal go business to tin bia mondo nyiswa iduk tuk to wanyalo manyo ng'ato wanyalo miyo sawa nekech wadwa ni mondo ngima olokre wate ok wadwa ni in konchiel iwinjo maber gi chiegi to wan koni mondo wahinyre manto koro wala mane korko wala to aluorre ba beda ng'ama ber sawa tie kode ne ng'ama dichuo wadwen modhi amua an dhako kore neno tim nango Amosi. Bere. Iriyo nade? Ariyo bere sieba. Amanyo ng'ato ka. Keni ene gedni to keni get moro ni mbele. Sa ket pesa no kapok oromo sabu. Sawa, wacha niket. Aya, sawa, kita. Au tu winjo wach. Wacha ni oketo. Mano ber. Jamchele to wacho ni wamiye ndala dek. Ich kumanyo dhi kafi unyalo kode. To inyanga wach business kaka cha. Jabe. Achiro nyaka ngoka ulo. Wangika kwanya busha biashara. Loan wabro kawa kwa ngika kaka business. Ingeni loan, idonje loan kingi ni loan idhi timungama. To kinyal ka loan kikia kimidhi timungama. Nyalo end up ni loan utamichulo. Amanyo Caleb Jo. Caleb Jo. Ilanda moda ka. Koro miyo nyaka wang'i ni business wa mani wachako mar tukni. Osekelonwa income mar chal nade. To osemiyo wang'o nyaka ne wachake. Eka mondo wadhi another step. Nikech kwa dhi another step to pok wang'iyo profit ma tuk okelo mano wanyalo gore nomo. Gimana neno? Wang'iyo Probox wanyalo ting'e gigwa. Duka gi then ng'ato kada dhi omo gik moko to aya. We kinyo dhi ane bank onge ane wach process. To daki ini ing'eni gik bilagi gidwaro winjruok motegno. Gimosechopo korka business ma wadwa ni mondo wadhi mbele nyaka wakel winjruok wa mondo wabed paradise. To kwa dwa bedo ni ng'ato pache achiel ni koni ng'ato pache achiel ni koni to kwa nyalo bedo gimoro achiel. Koro nyaka wabed mana piny wan wegi ji adi mwang'i ni to wadwa dok. Jabe. Atenyo, akia kenya dhi ng'eyo ring'o moro itede. En jirani? En mamani. Iluwo gedni. Donja tir. Donja tir. Dongi nyadhi luongo nago kose? Anya dhi luongo nigo. Wadhiwa. Ng'eni sana. Nyithindo ma na miya nikech ng'eni kaka ni wuotho kia oko koro ng'eni chunyi nyalo wang'. Koro ing'eni gimoro taseloso koni omadha matin adhi gamonigo. Mondo wariere ane iye kama tin. Wagame ane mondo ane kaka tom watin. Jabe, chunyi ne mara, ana eri marach. Odi. Ini nyithindo. Ababino mana mosoka. Papo tokata. Okamu diwelo moro chunge get makota chaluaro. En wendo majona. Okang'e, nure en wendo. Ni sana bien. Wano kang'e. Idundo wate. Kosi wuon dudu. Oro kang'e ne mar wuon dunia ta wendo ni. En mama. Rwakri machal nade? Orwako sikato twega wiye. Wuon Juni ng'e wendo ni? Anda ng'e ng'ama.
Kaka cheko de india butu, en wendo Orwakre machal nade? orako sekar. Osuko? Ochwe kitamba, kang'e kusugu kod keto rimakia. Ongisi nang? Labia luongo. To miboka boka ni. Tingene an nego beni manya ke ticho wetena. Anto nyaka dhi ang'iza kono wada. Sani mon tinde wach gi tek. Wadhiyo. Udhi kosako igado. Wadhi kodi nyaka wadhi ane dhako ni dhako machal nade. Ata kome to tiro. Dong wakwong wadhi wawinj gima wendo wach. Samoro en wendo makelo mwandu. En sadi. Auchiel abiro. Kawuono sande, kawuono wanyuol. Wadhiyo. Ang'o mimi signal? Wololo. Bitie kode. Mama ni to biro mama. Bitie kode. Tiek gi mamani. Wonjuni bitie gi mamani. Kari pudu dua gi mamani. Ana wacho kode yangu. Ojori jiwara. Pudu dua gi mamani. Ojori. Ne yako. Chake kusido kumi hai. Adok kanye. Chak machuori. Machuora. Iwe kanye. To dong na meo. Iwe ni ngari to diko. Ngari to dong na dong ni derada. Kara ni seri ni baba. Kari na makusa mbe chuora dong. Wadi choko diko kilo kari to dikama. Didwa ni moga didwa. Walu mana chuora bila kama. Wewe tukoda. Hata nasema wanda wajua makna na pi. Dako ni dwa tuko kore kari. Ilikuwa ni hapo. Ni kina na kari mama.